Mungu akulete kanisani. Nataka mjakazi wa Mungu aweze akaomba. Nyakwar Koga kiny wan ge kanisa. Mjukuu wa Koga tutakuwa kanisani. Kendo jotich Nyasaye mowar ma jogweng'ni. Tena wajakazi wa Mungu walokole wenye hili eneo. Kiny bi winje wach nyadichiel. Pia wewe kesho kuje ukuje ukalisikie neno. Waleme ei hall mar social hall phase 5 kacha. Tunashiriki kwa hall ya social pale phase 5. Ka apostol oselemo to adwa nyisi kaka ibiro. Baada ya mtumishi wa Mungu kuomba nitakupatia mwelekeo. Opak Yesu ja Nazareth. Amen. Opak Yesu. Bwana asifiwe. Kendo jaduong' Morris ang'e ni Nyasaye kiny noduog e hema. Tena mtumishi wa Mungu Morris, najua kesho Mungu atakurejesha kwa mkutano. Kiny welogi nyaka wakow madog gi kwe ka un ka gi injinia. Kwa sababu kesho lazima tuweze tukawabariki wajakazi wa Mungu warudi kwa amani mkiwa na injinia. Jaduong' lam, jaduong' lam. Mungu akubariki. Jaduong' lam. Weka mikono juu. Timbadi malo. Tumewakaribisha kanisani kesho. Waruako huu kanisa ki na crusade ukuje kesho mapema. Kendo chokruok mar crusade be kiny mondi bichon. It will be the final one. Kiny enure ure. It is going to be powerful like any other, no, not any other. Odhi bedo motegno kendo man gi teko maonge machal kode. Now lift up your hands, everyone. Ting badi ariyo ng'ato ka ng'ato. Father, we thank you for this wonderful evening. Wuonwa wagoni erokamano kuom odhiambo maber. We thank you for this powerful crusade. Erokamano kuom chokruok maduong' man gi teko. Thank you for the powerful message that you've delivered to your people. Erokamano kuom ote maber misechiwo ne ogandani. Thank you for speaking to us in a powerful way. Erokamano kuom wuoyo kodwa e yo maratego. And thank you for releasing your presence in a powerful way. Erokamano kuom loro tie mari e yo makende. Thank you for that life that has been touched and transformed. Erokamano kuom ngima mosemul Nyasaye kendo oselokore. Thank you for that sickness that has been healed. Erokamano kuom ng'ama ne tuo mosechango. Thank you for that life that has been set free. Erokamano kuom ngima mar jal mosegony. And Lord, we thank you for every soul that has been saved tonight. Erokamano kuom chunje duto mowar gotieno ni. For that is the main reason why you sent us to Dandora. Nikech mano be wach maduong' manomiyo orowa And we Dandora. give you all the glory and honor for the souls that have been saved. Wamiyi duong' kod luor makende kuom jok mowar. Tonight we celebrate your mighty doings in this land. Otieno ni wan gi ilo kuom gik mabeyo misetimo e piny. And as we come to the end of this powerful crusade today, Ka wachopo e giko mar chokruok mar raduonglo kama, and we are departing for our homes, kendo ng'ato ka ng'ato wawuok ka wadok e we miechwa. pray for your favor and your grace, Walamo kuom ng'wono mari to gi herani. for protection along our ways as we head our homes. Rit mari makende ka wan e yorewa ka wadok e miechwa. Bless us, our Father. Gwedhwa a Nyasaye. Protect us, our Father, Ritwa Nyasachwa. together with our families. Kaachiel gi jok ma wadakgo. Until tomorrow as we meet in church Nyaka kiny warom kende kanisa. and back to the crusade. Kendo ka wachak waduogo e All crusade. glory and honor shall be back to you. Duong' gi pak duto biro dok. In the mighty name of Jesus E we nying pray. Yesu Kristo walamo. Somebody say amen. Ng'ato wacho ni amen. Iwinjo? Sikiza. Kefa dwa go dhoge piny mar ure ure. Kefa atapiga mdomo chini kwa sababu ya mwisho. Chokruok wacho ni amen. Mkutano sema amina. Kefa mondo ogo dhoge piny. Wangapi wamekubali ili Kefa apige mdomo chini? Jadi mawacho ni kiny waket ng'ato ka ma kiny nyalo kawogi ka gidhi e chokruok. Kata jadi mawacho niya kiny miwa miya direction wachopi. Wangapi wanasema tuweke mtu hapa kesho wa kuwaelekeza kanisani? Jadi mawacho ni miwa direction mondo wachopi. Wangapi wanasema tupatie direction tufike kanisani? Jadi mawacho ni direction imechiw. Wangapi wanasema nipeane mwelekeo? Jo direction owacho ting' lwetgi malo wadwa neno kura. Aya. Jadi mawacho ni jatich Nyasaye kiny ket ng'ato e pawni mondo koro kik walal jalo biro ka to rito ji te to wadhi. Wangapi wanasema weka mtu hapa ndio tusipotee, tukuje tunamchukua hapa na anatupeleka? Ere. Nani? Kura chiw direction. Peana direction. Chokruok wacho amen. Mkutano sema amina. Kidaka. Kama unaishi hapa, wuotha wuotha kiluwo dho Karia kacha. Tembea tu ukifuata kule Karia. Be straight. Enda tu straight. Kaeto igo kona madok terminus kama mitokni chunge junction kacha. Sasa upige kona uende mpaka terminus mahali magari zinasimama. Jodandoro ng'e iluongo ni mwisho wa gari kia town. Wadandora wanajua ni mwisho wa gari. Koro kapok ichopo mwisho wa gari kanyo. Kabla ufike mwisho wa gari pale. Kiwuok gi koni. Ukitoka na upande huu. Badi koro acham kama ting' wang'i malo mbele kanyo idhi neno kanisa mar jo SDA maduong' mondiki. Upande wa kulia inua macho utaona kanisa kubwa ya watu wa SDA imeandikwa hapo. Kanisa no SDA no omakore gi hall mar jo City Council kanyo. Hiyo kanisa imeshikamana na hall ya City Council. Which kor wall gi rangi maratong'. Imepakwa mafuta na rangi ya manjano. Kae to donj kanyo straight. Ingia hapo direct. Kidonjo straight kiny iyud bana ka iwuok e gate kiny iyud bana otwe wang' dhoot kama ming'iyo straight no. Utapata bana ikifungwa hapo kwa mlango tu mahali kuna kanisa. Mondik ni Community Transformation Church. Imeandikwa Community Transformation Church. Bana no kiny ne picha na kanyo kae to koro donja donja kama ji were. Hapo utaona picha yangu na uingie hapo mahali watu wanaimba. Warwaki mondo kiny bi joma Nyasaye owaro ka bi mondo koro iwuoth gi Nyasaye. Tumewakaribisha mkuje kesho waliookolewa hapa kuja tukufundishe namna ya kutembea na Mungu. Joma nyocha obedo piny manyocha ok lem koro a malo ibi. Wale ambao waliketi chini wenye hawakuwa wanaenda kanisani uinuke uanze kwenda kanisani. Ere Max. Wapi Max? Max ere. Gulum. Wapi Max na Ulum? Ni sura na maber. Mniangalie vizuri. Ane ma ayalo ka, wane ma ayalo ka gi jotich Nyasaye ka. Ni sisi ndio tunahubiri hapa na wajakazi wa Mungu. To ane pastor mar kanisa ma Dandora ka. Na mimi ndio mchungaji wa kanisa la Dandora. Jalibe pastor. Huyu pia ni pastor. Mar kanisa ma Dandora. Wa kanisa wa Dandora. Ulum. Ulum. En jatelo mochung' ne weche mag worship and praise mapango kaka tich Nyasaye ringo e kanisa. Ulum ni kiongozi wa wanasifa na ibada. Mak suchwa maber. Tuangalie vizuri, ushike sura zetu. Kineno sura moro mopogore mok wan kubiro odi ni nyayalo gi joka. Ukiona sura yenye sio sisi amekuja kwako ya kwamba tulikuwa tunahubiri na wale. To kwere. Mwambie hapana. Ni nyoka neni kacha. Kwamba sikukuona pale. Nya neno mana ng'ama iluongo ni Max Gulum Gambio. Niliona Max Ulum na Ambio. Kanyo wawinjore kodi maler. Tumeelewana. Chokruok apako Yesu Ruoth. Amina. Amen. Jogi bende. Hawa watu pia. Onge odiochieng' ma inine ka giwuotho ka Max wuotho wuotho kende nyaka inine ka wawuotho gi ji ka watimo limbe. Hautaona kama mtu anatembea tu peke yake. Tutatembea kundi. Jayalo moro modonjo odi gi muma. Mhubiri yeyote ataingia kwako na Biblia. Kae to donjo odi ka churi onge to wacho ni adwa lemoni koro lor dhoot. Alafu anakuambia nataka kukuombea sasa funga mlango. Mano wachni. Shauri yako. Chokruok wachna amen. Kutano sema amina. Wachno donjo maber. Imeingia vizuri. Chokruok wachno donjo maber. Okay. Kefa nyakwar kogolor. Nyakwar koga bigo.